Ni jood bura opuodho gwelo mare. Ngire Njuguna Ndung'u dhi bedo jatend migawo mar omenda ma pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto geno ni Ndung'u dhi tiyo kod lony mare e weche mag uchumi mar bero ngima jo Kenya. Penjo en ni to bende en gi chia mar bero uchumi ma pacho ka? Chris Owino miyowa ler. E kinde lando ayanga kweth mar jotelo madhi konye e keto e tim ajenda mar piny owacho mare, jatend piny Dr. William Ruto ne ogwelo Ngire Njuguna Ndung'u ma en gavana machon mar bengi maduong' ma pacho kae kaka jatend migawo mar omenda. Ruto ne oketo yie mare e lony mar adhayi mar Njuguna Ndung'u e weche mag uchumi e chenro mar chiero uchumi ma pacho kae manie kind akur gasumbi. Chenro mar bero uchumi en achiel kuom mise motegno mane jatend piny William Ruto ogero e campaigns mage motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. William Ruto ne omiyo jopiny geno kod chenro mare mar dongruok mageto jomochando midendo ni bottom up economic model ka osingo ni mano e chenro mane dhi keto manyonge e ofuko mar jopiny. Kata kamano, Jaindi Kisero, jalony e weche mag uchumi wacho ni Ngire Njuguna Ndung'u onge kod mbi kaachiel kod chia mar chiero uchumi. Oonge gi gima iluongo ni mbi mar kawo tich. Ok okaw tich gi mbi mare. To ineno kaka ng'ane nja timore ka Matiang'i. Nokete e tich moro to okete mbine be. Kata mana wuod Gem miluongo ni ng'ane Magoha. Okete e tich to okete mbi. To wuoyi ni ok ane en tich man mbi no oonge go en ng'ama ng'ama a researcher. Kisero chano ni ting' mar bero uchumi en ting' maduong' madwaro ng'ano man gi muomruok kod mbi mar timo tijene kaka dwarore ma onge dok chien kata tek kata yot. Omiyo gini dwaro ng'ama muomore tijno. An anyalo neno ng'at miluongo ni David Muriaria kane Kibaki odonjo e tich. Nobukore odhi e parliament kanyo dichiel mowacho ni gima iluongo ni cash ratio oduoko piny ni pap. Yeah? To koro oduoko cash ratio piny dichiel to banks oyudo ka gin gi pesa mang'eny kata kama koro ng'ama koro giol pesa tamogi. Piny Kenya bende pod nigi gowi mar duol mar IMF, gino manyiso ni piny Kenya nyaka tim gigo ma IMF dwaro. Jaindi Kisero lero ni mae nyalo keto Ndung'u kod piny owacho mar William Ruto e yo mapuot mar kelo lokruok madwarore e chiero uchumi. Options ma gin go tin. Kimedo osuru, nikech IMF dwaro ni gimed osuru. To kaka piny chalo no kichako medo osuru sani. Yeah? IMF dwaro ni onge gimoro ni mafuta matin, ni subsidy. Yeah? Ok gidwa kata mana gima nyocha olando ni mar mbolea cha. Yeah? Ok bi dhi ok dhi nyime mathoth. Omiyo gin joma wuotho e scale, ing'e gima ikete ne dhok cha. Gin joma wuotho e scale, ok en gima yot. Bro dwaro joma brave. Yeah? Nikech program mar IMF no ok ginyal timo ang'o? Ok ginyal wuoke. Bang' yudo achiel kuom lemo mopoto e piny owacho mar Kenya Kwanza, ting' maduong' ma koro ochomo Ngire Njuguna Ndung'u kaka jatend migawo mar omenda en tieko midhiero ma oganda ma pacho kae osebedo ka kaloe kuom chiero uchumi ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.